TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mabote cheno ni en Andrew Thotieno kendo en ga morna nyakwara mugia jwang mar bedo kodi odiechienga kawa gombaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono cheno mar penj laktar okwadhi bedo kod laktar e studio ka. Kata kamano antiere kod jogo mosebedo makedo matek mokalo, jogo mosebedo kanitiero ng'ala manyime mar kedo kod chandruok moro ka mabende waluongo kata ni ringa mar remo, kata jomoko nyalo wacho gi dhowegi ni sickle cell. Amor mokalo ni antiere kod welo e studio ka, abomiyo gi thuolo mondo mi ginyiswa ni nyinginga to wabro donje mbaka makawuono en mbaka e kind warriors kata jogo makedo kod ringa mar remo kaachiel kod in nyakwara mugia jwang mondo mi wa understand wang'e ni tuo ni seche modonje ot modonje e dend ng'ato to ang'o matimore. Abo chako kod jaber mobet tu mogiko bonyisowa nyinge ng'a en nyakanye kaeto wadonje twak kwaseng'ere waduto te machiegni penj laktar odiochieng' makawuono. Ero uru kamano Ramogi team. An iluonga ni Susan Odede. Nonyuola kendo adak gi sickle cell disease. Tuo mar remo. Ero kamano nya Susan, amor mokalo mar bedo kodi e chenro ni odiochieng' makawuono wagoe mbaka mondo mi oganda wa ong'e kaka isebedo kiwuotho kod tuo ni, pek ma isebedo kineno michopo nyaka kama ichopo no en tich matek kendo itiyo tich maber. Waduoko ne Nyasaye ero kamano mar kedi e studio odiochieng' makawuono. Tuo ni diere manonyuola ok awachonu an igni 57 sani. Diere manonyuola it was a big challenge. Sani to koro waneno ka nitie yende to gi thieth maber korka jo sickle cell disease, to kendo waneno ka doctors are well informed apart from man rural. Lakini diere manonyuola ne wan gi tabu ahinya. Nonyuola kane an in the rural Lwak Hospital Asembo, to nwadhiga e dispensaries. To dispensaries ne onge kata yedhe. Nimiyo waga folic acid gi Panadol to wadok ot. Koro kane onenore ni natuo ahinya, makoro ginene, makoro tuo ni ok ne nyal bedo managed rural. Tabedo taken to Russia Hospital, Kisumu, which is now Ginene, Jaramogi Oginga Odinga. Kure mani thiedha to gimoro bende nitie ni Kasabir Hospital, mane bedo ran gi wainde. To diere no ne waonge kata mana Ginene, Ginene, iluongo nang'o? Hydroxyurea, masani wamuonyo, to is the most expensive among the drugs masani wamuonyo. En treatment mar ginene sickle cell disease, tuo mar remo noero. To koro diere non mano ne onge, an mana achako ng'eyo mana gi chon. To nomiyago kora aduong'. But nadhiga into crisis so much. Kinde ka kinde na miss kata mana school. Ne kanokela Kenyatta Hospital, koro kanyo bedo kaka my sitting room. Itera tidwoka ot seche maka amis kata mana school. Amis exams. So it was a challenge. Lakini sani koro waneno ka obete maber to podi nikech ginene awareness pok obedo created moromo. Kata yedhe be pok wayudo manyalo cure this disease. And also the eating habits. Kaka wachiemo. Seche moko ionge pesa minyiewo fruits ginigo ma doctor wacho kata nutritionist wacho ni ing'iew, kata lot midwa ni chamgo. Seche moko mine mathindo single mothers man gi nyithindo matindo monyuol man gi sickle cell onge kony. Koro wakwayo mana ni kuondego eko ubo konyowa. Sani
asechopo higni 57 na aluwo weche daktari ma achako chamo alot, achako chamo fruits as much as I could. Kato bed mana matunda achiel, spinach, osuga, to itede ma overcooked, itede ateda moromo, kaeto ichame. Gik moko kaka omena, rech, liver ginigo, nachamo. To nikech ne an e Lake region, ka koro nokela Nairobi, then chiemo be opogore. Koro iyudo ni seche moko chamo junk food, which I rule out. No parent should give nyathine. Once in a while, kidwa ketho nyathi, lakini not all the time. Junk food go ema kendo kelo chandruok mang'eny e dendwa. Koro junk food gini ka soda na avoid chips, na chamo once in a while, lakini na temo keep diet maber. Madawach ne parents, single parents masebedo ka apuonjo to gi nyithindo masebedo ka puonjo, this fight ma sickle cell ok en gima yot. Pain ne lit kabisa, but ka in gi good support to inyalo dak. Koro an asebedo ka an gi good support from my sisters, brothers, family, friends. Inyalo dak, asedak matiyo, makoro an ng'ama ema koro kendo puonjo nyithindo. Erokamano nya Susan, amor mokalo kendo aduoko ni erokamano kuom chopo chenro mar Penj Laktar, nikech ng'eni dwe mar 9 kaka wantiere ni September en awareness month mar tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Sani en jahigni 57 to chona ani wacho ga kacha ni ka onyuol nyathi kod sickle cell to moro konyal chopo kata higni 10, konyal chopo higni 15. Susan, nitiere kaka janeno kendo inene studio ka higni 57 opimonwa kaka nosebedo kowuotho, to kata kamano pok watieko kode, wabodhi nyime kaka wamedo go mbaka ni to in bende kanitiere kod penjo nyakora Mugia Jwang, tioronwa SMS mondo mi kawuono beda kod awareness, wapuonjire apuonja wagombaka machiegni e studio hapa. Nibro wacho na nyingi mondi kata bi Eunice kata bodo kir Susan bang'e kendo machiegni. Erokamano ahinya Ruth to kod nyikwara Mugia Jwang kamoro amora muwinjowa kuom rwaka studio ka kawuono. Iluonga ni Peter Ahago, an jalno ero makedo kod tuo mar ringa mar remo, kendo an kod nyithindo, an janyuol nyithindo mantiere kod tuo mar ringo mar remo. Intiere kod nyithindo adi Peter mantiere kod tuo ni? An kod nyithindo 2 mantiere kod tuo mar ringa mar remo. To nyithinda duto te gin nyithindo 3. Koro achiel to onge kod tuo mar ringa mar remo. Erokamano nya Peter, aduoko erokamano kuom biro e Penj Laktar odiochieng' ma kawuono wagombaka. Eunice. Erokamano Ruth, kendo amoso nyikwa Ramogi oimore, wagone Nyasaye erokamano. An gi higni 44. To kaka Susan owacho, chon, ndalo machon, ji nok ong'e tuo ringa ni, ere kok ithiedhe. Nikech ne nitie changamoto mang'eny ma ji ok ong'e ni koro nyathini oyudo tuo ni, gima ji ong'e ni nyathini dhi tho. Koro sani kok iwacho maber, this month tijwa en mana puonjo ji, nyiso ji ni kamae koko negidaki, nikech wadak. Nitie kata jok mosechopo higni 100 gi tuoni. Koro tuoni ok onego iket ni chon niluongowa ni jomidekre. Manyiso ji nyingno ok odwar winjo. Wan ok jomidekre. Waluongore ourselves champion kata warrior. Nikech kisedhi e rem, ma kaka Susan nawacho, rem iwinjo pile ka pile. Nikech sano gima timore, ringa no biro to block veins gi, makoro remo kal, oxygen bok kal, koro miyo koro dendi bedo ma iwinjo rem ma ok inyal kata kipenji ni out of 1 kuom 10 inyalo keto rem kanye. Ibro wacho ni osekalo kata 10. Nikech en rem ma kobiro to koro kanyo e marami. Nikech kanyo e ma koro remo okal, remo moko kanyo. Koro koka Susan wacho, koka ibedo ng'ama duong', ing'eyo kok inyalo
thiedhori ka in to ema nyiso ji ni inyalo dak gi tuo ni nikech tuo ok define you. Nyasaye ng'eyo ang'o miyo nokelo tuo e dalau to emomiyo ineno sani wabeyo to ok inyal ng'eyo kata iga ng'ato ka ng'ato konyisi iga ni. Erokamano ahinya. Mano en Eunice, higni 44. Susan, higni 50 kod 7. Peter, janyuol mantiere kod nyithindo 2 mantiere kod tuo mar ringa mar remo, manyiso ni en gima ji dak godo, en gima inyalo ked godo, en gima nyithindo nyalo dhi godo skul, en gima ka ji oriwore kanyakla kaka ne Susan wacho to moro wanyalo kelo lokruok. Nitiere kuonde moko mabro donje abodogo ir Peter kosekawo yweyo nyakwara Mugi Ajwang', to e seche moko yweyo ni kapo nono ni intiere kod penjo madiher penjo Susan, Eunice kata Peter, orna e namba mar SMS ma en 2239600 mondo mi wayud kaka wanyalo puonjore kanyakla. Kik idhi mabor, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo mogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wase wuoyo kaki pidho kich, jumani wadwa puonjore kit value addition mabende yudore korka mor kich gi kich owuon. So here we add value to the product we get from beehive. So apart from honey and what people knows, we have shower gel, we have a antiseptic body wash. This is the honey wine. Koro kisekete groove karkanyo, bedno koko moko. Koro onego benwa shot mondo sistema japur tere puodho kikoluar. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Being jalno mohero dongruok ne ngima makiny, para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro, joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitie
nitiere omenda miloyo maromo $1,500,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actwards.org. En dwe mar 9 watimo awareness, wadwa ni oganda duto te ong'e weche mag tuo mar ringa mar remo. Inyalo nyuol nyathi gi tuoni, to wasebedo kwa puonjore kaka nyathi nyalo yudo tuoni. Wasepuonjore gik mang'eny mopogore opogore kotende kod tuoni, kendo kawuono kwadwa ni mondo mi wadonje matut, to wadwa ni mondo mi wawuo kuom jogo mantiere kod chandruogni, jogo mantiere kod nyithindo mantiere kod chandruogni kaka Peter, machiegni Peter kendo. Ni wachona kacha nitiere kod nyithindo 2 mantiere kod tuo mar ringa mar remo. Nobedo nang'o, pimnwa sigande mana e yo machuok kaka nobedo ma achiel kuom nyithindi onge kod chandruok to 2 to nitiere kod chandruogni. Kaka jonyuol nuwinjo nade? Gima nitiere ni tuo mar ringa mar remo en gima inyuologo nyathi. To seche monyuol nyathi ok ibi ng'eyo ni en kod tuono. Mak mana ni kapo ni timo opime machon kata mana sani pod pimo no otin to entie. Minyalo pim nyathi monyuol mayud ni en gi tuo mar ringa mar remo, iluongo ni newborn screening. Koro ndalo chien kacha inya yudo ka nyathi kaka nyithinda maduong' mane kongo yud ni gi tuo mar ringa mar remo, nyathi bedo kod rem, nyathi bedo kod del ma olokre, biro rachar, wang'e biro ratong, samoro boko chiem, gombo chiemo cha bende onge go. Nyathi nyalo ywak otieno nyaka piny ru. Koro kaka janyuol ma ok onge kod ng'eyo no, ok di ng'e ni tang'o matimo nyathi. To kitere hospital, kaka ing'e ni kuonde thieth mang'eny samoro bende onge kod gik mipimogo mang'eyo piyo ni nyathini nyalo bedo gi tuo machal kama. Koro inyalo tero hospital, imimna yien makweyo rem, udok adoka e ot, to ng'e ni pod ok oyud ni gima miyo oywak gani, gima miyo wang'e lok ratong' en ang'o. Koro en temo. Koro kane wasetemo nikech nyathi kanonyuole gimoro kochopo higni 5 kae ma koro wang'eyo ni en gi tuo mar ringa mar remo. Tiende ni higni 4 kadok chien ka osebedo chandruok kabisa. Koro kaka ng'ama janyuol bende ng'e ni onge janyuol ma ok tem ne nyathini. To itemo ne gimikia. Koro kane wase fwenyo kopime e hospital ni en kod tuo mar ringa mar remo, koro kanyo ema thieth moriere gi ringa mar remo nochakre. Kimiye yien monego bed nomuonyo, chiemo kaka onego bed nochiemo, rwakruok kaka onego bed norwakre ka ndalo ma koyo ng'ich nyaka orwakre ma liet, kendo ka ndalo ma liet ng'eny nyaka ikete ma yamo kudhe mana moromo cha, ok ma koyo donje kuome. Pi otiyogo mang'eny kaka dware. Ng'eny ji ok ohero tiyo gi pi. To ng'ata man gi tuo mar ringa mar remo onego bed ni tiyo kod pi mang'eny, nikech nitiere kaka pino konyo remo ringo e del. Koro ka pi tin e del, tiyudo ka ringa kande, ringa dhi to makre, seche ma gimakre to gidino leche. Koro remo ok nyal kalo e leche. Koro mano ema kelo rem ok nyal pimo. Koro mano painful crisis miwinjo wachno. To seche ma dinruok mar remo e leche ni nyalo timre kamoro amora, nikech ler ni kamoro amora dende dhano. Onyalo bedo kata mana e tong wang'i kanyo nitie leche, e lweti, tiendi, iyi, toki. Koro
mano kotimre to rem ma ok inyal pimo ni rem ni chalo nade emi winjo ka Eunice nyisi ni okala par kikone ni na scale of kochakre achiel nyaka par en obro mi apar ewi apar koro winjare rem machalo kamano mano en rem matamre gi nono. Peter iwacho no kacha nitiere kod nyithindo ariyo mantiere kod ringa mar remo ta achiel ema onge godo maduong' jahigni adi to machielo mantiere kod tuo ni en jahigni adi? Maduong' sani nigi higni 15 chiegni rwako 16 maluwe ni kod 13 chiegni rwako 14 to gidhi maber mak mana ni maduong' ne oyudo gimoro miluongo ni stroke gi dho wacha gi dho wegi koro kaka jok mantie gi sickle cell nitiere gik ma waluongo ni chandruoge kata complications manyalo biro kalure ni en kod sickle cell nyalo biro ok ochuno ni nyaka bi to nyalo nitiere jok moko ma samoro yudo ka oyudo stroke no ten stroke manyalo dhi duogo ng'ato be samoro nyalo yudo ni wang'e ema koro knen maber ng'ato inyalo yudo ni tiende ok owuoth maber king'i paro ni onyuole kong'ol nitiere gimomiyo mano timre kamano. Nitiere jok moko bende yudo ka ng'ato nigi adhola e tiende iwuoro ni to ng'ani eta adhola ne ni ok changga koro kikia to inyalo jomoko nitie moseyany nyaka be osenyiergi osemigi nyaka nyinge moko magala ja adhola to gimomiyo adhola ni nitiere matek chako ng'ato kong'e to magi duto tuo mar ringa mar remo nyalo miyo gibedie. Erokamano ahinya Peter kendo amor kod tich maber ma itiyo. Thothne iwacho ga kacha ni seche ma ng'ato rwako wuoche en mong'e kama wuoche diye godo. Tiende ni watiere kod jonyuol mang'eny mokalo manyalo bedo gi nyithindo mantiere kod ringa mar remo kata sickle cell. Lweny ni ok en mari kendi, lweny ni jonyuol mang'eny nitiere godo kendo gikede gi chir mokalo momiyo wakelo Peter waketo Susan kachiel kod Eunice studio ka mondo mi wajiwre kendo mondo mi wadhi nyime. Yena mondo mi aduogi iri Eunice, awinjo kwa mulo weche mag crisis, wamulo kacha weche mag chiemo. Ko kalore kod kaka isebet kod tuo ni higni 40 kod 3 awinjo ka Susan omulo kar chiemo matin mulna kar junk chiemo ma olute mo mang'eny kati mulna diet maber kod nyithindo mantiere kod tuo ni kata jogo mantiere kod tuo ni. Tuo ni koka Susan owacho nyaki iyud chiemo ma medi remo e dendi. Chiemo ma medi remo koka susa susa nitie dala ok onego inyiew susa jo Nairobi mwanyiew susa e chiro but jo modak dala inyalo pidho susa mayot ahinya kendo matunda nikech dala ka dala nigi matunda koro kamano koka nyisoga dani mar koro nigi nyikwayege to koro nyikwayo onyuol gi tuo ringa oruso dani ni ok onego imany ni pesa mang'eny mar keto diet kata chiemo mamiyo nyathi man gi tuo ringa ochiem gi oyud balance diet imiya chiemo ma ji te chamo waonge special diet gimimiyo nyathi ni en mana alot omena gi chak kata matunda chiel mantie dala nikech matunda dhika season gi season inyalo kwa jirani ki in gi apoyo to jirani nigi rabolo nitie season mar maembe koro ulokoru koro at least ineno nyathi medo matunda chiel koka Susan owacho matunda no medo nitie gima matunda bro mede dendi mok inyal yudo kuom moko emomiyo yudo jok mang'eny ka ok inyal yudo fresh matunda yudo ji tiyo gi supplements koro manyiso ga jinia itiyo gi gik ma in go giminyalo afford kik ng'aw ngima malo nikech pod nitie yath nyaka nyathi muony yath pile ka pile to koka Peter wacho nyaka nyathi bo modh pi emonyiso ga jini pi yath mokwongo kapok imanyo kata chiemo pi kisemanyo pi to koro chiemo ichamo gima in go e udi to kamano iyudo kata koka Susan wacho junk ok rach but again itegemea koka dendi nyalo kawe nitie kawuono nyako moro nyisa niya en chon koka notin kana gichamo mchele no dhi into crisis nitie jok moko ka ochamo ringo gidhi into crisis
an kamadho atiyo gi chak bro mi allergies koro katika gi chak koro itiyo gi gima manyalo konyo dendi to koro ing'iyo kendo nikech chon aparo ka natin min mana nyisa niya modh pi ywe matin kikituga ahinya nikech kituga ahinya otieno koro sama dendi yweyo koka remo koro dhi dinore kabisa koso dinore to koro ichako ywak sa uchiel sa abiriyo otieno emomiyo chon ji newacho ni tuo ni en mar satan tuo mane mabirabira sa weird hours to koro iwinjo koka jodala be bro chako miyi nying ema nyiso ji niya kik ipand nyathi man gi tuo mar remo mar ringa mar remo gol gi kel gi nikech kwa wuotho kanyakla to wabro puonjore to wabro dak maber Amor kod twak makawuono gimomiyo amor kod twak makawuono nikech wawinjo gima timore e ground. Awinjo kaka iwacho ni kwa ground vitu ni different. Winjo gima Eunice wacho chiemo mantiere machiegni kik ing'awe moro ma ang' chako medi stress yath bende dwarore ka kachiel kod gik mopogore opogore. Nitiere kamoro mimulo ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod kako react gik mopogore opogore. Ng'e nyathi ni en ang'o ma kotiyo godo to dhi hinye kaito mano ema mondo miwe. Ngima ni no chalo nade Eunice? Nonyuola e familia mar nyithindo abich to an gi owadwa manaluwa owadwa noawite noyweyo 2023 to wan mwana dak gi tuo ni to pile ka pile school idhi iduogo it was a very long journey because I was diagnosed at the age of 8 months marino irka jedu jaboro to kanyo e koka safari ochako pile ka pile hospital seche moko idhi hospital dweche adek kokidok school koka Susan wacho okibitimo penj okibidhi e class moro nikech ituo to okipretend nikech gimoro fani gituo mar ringa mar remo sani waber wawuoyo kai wanyiero dakika matini biro winjo ni Eunice no tero hospital gino ewe koro emanyiso jinia ndalo cha gik moko nok dhi koka sani wan gi thiethe mopogore iyudo ng'ato inyalo kata maintain kata manage yourself gi chiemo gi yath gi ng'iyo daktari eni chon lakteche nok ng'eny mong'e wach tuo ringa mar remo ni yudo daktari achiel e hospital mate koro kendo familia na ochung' koda maber support hera gimora mora madwaro nyaka gimiyaga ok ni nyaka to lakini gimiyaga en wuoth marabora ibinjo kaka Eunice wacho kacha ni ok en wuondruok ok en tuo mar satana ok en juok to en gino minyuolo godo nyithindo wasebedo kwa wacho wechegi yenwa wakaw yweyo nyakwara mugia jwang ka waduogo to wabro dhi nyime kod chenro ni en awareness month wadwa ni oganda duto te oyud ng'eyo ni ji nyalo dak kod tuo mar ringa mar remo nyithindo nyalo dhi school kendo ngima gi nyalo bedo maber kata doko ni challenges ng'eny complications bende nyalo bede to en safar manyaka wadhi godo nyime kik idhi mabor kik isud kata matin. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari kudrive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Benene ng'eyo gimoro amora wi Sanju. Dawi, an akia gimoro amora. Koro in idawacho ni ikia gimoro amora wi wuoyi madhi kendo osiepni. Wachna, ere kaka mano nyalore? In ikia gimoro amora wi wuoyi ma Sanjo no? Winja, awacho adier. Nyathina, kara nyako madhino en ng'awa? Mano bende nyara. Nitiere gimoro marach ahinya mabro time. Pari. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Tunahitaji kuwa na freedom of movement. Tunahitajika as professionals. We need to do our work without fear of intimidation. Familia mar okil Chalo Mbobu yuago ratiro ewi nek mare kinde mobila to yango ni gisechaka pedha. Where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. EACC koro yuak ni apis jomen bura thiro buche mibadhi ka igni 2 kwayo sechwal mar wito buche 18. Igni 3 bang'e, gedo marudi manengo gi oyueyo osebedo nade e sirikand William Ruto. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono antiere kod warriors, antiere kod jolweny, antiere kod janyuol parent, mantiere kod nyithindo, mantiere kod tuo mar ringa mar remo. Peter nitiere kod nyithindo 2. Iwinjo ni en chandruok ma nyathi nyalo ywak ka nitiere kod crisis. Ka ang'o matimore ka leche mag remo odinore kaka koro wanene pichani. Wasebedo kwa wuoye weche mag tuo mar ringa mar remo, kendo kaka ineno remo koro ok ring e yo makare, to gidhi gimakore aito moko. Seche momoko tiende ni bathe komachielo cha ok dhi yudo remo. Mano nyiso ni oxygen ok chopi, madini ok chopi, nitiere kaka ngima nyathi ok nyal bedo maber kata ngima ng'ama duong'. To apenjo jo kama, ung'ere ga koso ka muromo? Ung'ere. Aseng'eyo Peter gi chiege gi nyithinde kapok oyudo kata nyathi mar 3. Okay, ang'o mano kelo kanyakla? Wach tuo ringa mar remo. Nikech I sit in the board mar the mother umbrella mar Sickle Cell Federation of Kenya. Kuno e moriwo kundi te meke matimoga wach advocacy mar tuo ringa. Koro wakelo ji kanyakla kata ka in kanye e Kenya ni. To nyaka ibede kanyakla mar jogo mantiere kod. Mondo wang'e ni in kanye to udwaro ang'o. To ng'ato ka ng'ato ni gitie gi organization ma gitiyogo. Koro kuno Peter nyalo nyisowa gin gi kaka iwinjo Eunice owacho nitiere umbrella body, koro wan gi groups mopogore. An awuok e Children's Sickle Cell Foundation of Kenya. To kanyo atimo gimiluongo ni programs work, an programs officer ta Children's Sickle Cell Foundation. Koro mane makelowa kanyakla. Susan clinic modhiye kanyo watime gimiluongo ni patient education kata health talk e clinic no. Wapuonjo ji weche mag ringa mar remo.
Koro kaka iwinjo ka wawacho ni Katito nitiere clinic mawayao mawapatina gi sirikal mar kaunti ma Kisumu. Koro Baraka mantie Nairobi ka ma Susan dhiye to kod jotuo moko mag ringa mar remo makanye mwapuonjogie to kod kidhi Mombasa bende nitiere Mwembe Tayari wan gi clinic wapatina kata wamakre kod piny owacho mar Mombasa to wakonyogi e puonjo weche mag ringa mar remo nyaka Migori Rongo sub county kanyo nitiere clinic ma Tich Abich ka Tich Abich jotuo mar ringa mar remo yudo thieth kanyo to kod puonjo moromo ma onego beni giyudo. Intiere kod penjo mora mora madiher penjo Susan, madiher penjo Eunice, kata madiher penjo Peter kaka janyuol mantiere kod nyithindo ariyo mantiere kod ringa mar remo waya online beda thuolo penjo mondo mi wameda lando wachni. Peter intiere kod nyithindo ariyo yena mondo mi aduoga kanyo. To ne wawinjo kacha ni ranyisi biro ga mopogore kuom nyathi ka nyathi. Crisis biro yore mopogore. Weche mag chiemo. Okinyisa ni meki chal nade wuotho nango. Gin tere kod ranyisi machalre koso gipogre kaka dok chien kucha nitiere seche ma nyathi kori pimo mar mondo miyo yudi ni en gi tuoni mwapimo tuoni inya bedo gi nyithinda kaka an gariyo ni to kwinyo mar tuoni iyudo kopogre kata gerne opogre kaka maduong' kipimo to mashini nyisi ni en gi atamalo 78 to machielo ni atamalo 65. Koro tinde ni ng'at man gi atamalo mamalo cha sana otemo othoro yudo crisis mahingo ng'at machielo ni. Yena kawie simu antiere kod James, antiere kod penjo madoher penjo. James, hello, penja laktar. James, hello. Mai Ruta nyajimo himore. Oimore nya James machiegni. Mai loso gi James butu ka pozitivo ku so ado printino la mokongo musnawe ngo. Angene ki ka apenjo gini o kenya lo fanyo tuo mar ringa ire to kese yudriya ngo do samo hospital ma makini kontegere ka ongege ka magine miti mo wange nyalo se ngalo temna ngo ka pode o koyo de gine ringa mare mo ne to katenga ngo be nyalo bedo kode to mi mo wacho ni yo mi nyalo tamta ke kata eso se nyalo chamo kata ma ko ke kata re ka ka ti nyalo chamo kata yecho to tenna ko ne nyalo ko na ngo ko yudi ko nya tema ndi ringa mare mo ero kama ya James. Wakanga ni Peter Eunice Susan ngamadi duoko penyo no? Anyalo duoko mar wat kata ka ngato ni ka ngato bedo ngama duong ko kiyudo ni ngi tuo ringa mar remo. Tuo ringa mar remo iyude nikech nonyuoli kode. Nikech gigi waluongo gi ni genes. Akia ko kilongo gi dholuo. Nyenyo mag del. Koro achiel iyudo kuom wuonu, achiel iyudo kuom minu. To gini notimore nikech ndalo mana malaria ngeny. Nikech malaria nonego ji mang'eny ndalo go ka covid nobiro monego ji mang'eny. Koro jok miyudo ni ok yud ga malaria. Koro iyudo ni gin gi ajin makonyo gi fight malaria. Koro koka Peter nitie gi jin makonye fight malaria. Koro en yudo malaria tek. Lakini an ka yudo malaria to en emergency. Koro go emanyisi ok ni kisebedo ng'ama duong' ko kiyudo ni gi tuo ringa mar inyuoli kode. Emomiyo winjo ga ka ng'ato nyisi ni ichal gi wuonu, ichal gi minu. Nikech magi e genes miyudo kuom wuonu gi minu. Koro koko nyuoli to mage gik miyudo. Ka winjo owadwa mopenjo no kamo acha mokalo na matin. Openyo kaka inyalo fweny ni nyathi nigi tuo mar ringa mar remo. Fwenyo en pimo. To nitie kapok opim to nitie gik mabro
miyo wapar ni onyalo bedo kod tuo mar ringa mar remo. Sana sana rem ma nyathi bet goni ma en rem mokrum, lokruok mar wang'. Nitie gik mang'eny manyalo miyo nyathi wang'e lokre mara tong', ok tuo mar ringo mar remo kende, but mano achiel kuom ranyisi manyiso no nyalo bedo kod tuo mar ringa mar remo. Nyathi kochopo gimoro dweche 3 ayudo ka lwetene gi okuot, tiendene okuot, ma iluongo gi dhowegi ni dactylitis. Adwa ni make maka kanyo pita kar ranyisi ka nyaka Simba Andrew kaito wadhi nyime. Andrew, halo, penja laktar. Hello. Machiegni Andrew? An gi tima nigi tuo mar ringa. So osedochako tuo kono onyuole godo. So sani en e university. So poko oriwore gi group moro amora. Onge riwruok moro amora ma en go. Adil mana kode kenda na wuon kaka janyuol. Anya timo nang'o? Iwacho ni kanye? An Kajiado. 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 Erokamano ahinya. Emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar e Ramogi TV mondo mi wakel konyruok machiegni kamoro amora ma intiere. Abo biro ir Susan bang'e to wadhi kuom ranyisi ka. Wacho ni nyathi nyalo bedo kod rem, lwetene kuot, tiendene kuot. Iyudo ka lwete nyathi kuot, lith lwetene gi to kod tiendene kuot. Koro ka janyuol moko ng'eyo, ibiro yudo ka ng'eny jonyuol chako kawo rob rwayogo kata kawo to ken gima onego bed ne rwayo. Koro mago ranyisi moko makidhie kar thieth to jalony kata daktari bro paro ni nyathini nyalo bedo gi tuo mar ringa mar remo, to wacho ni nyathini otimne pim no gi dhowegi waluongo ni HB electrophoresis kata sickling test, lakini sana sana wadwaro ga confirmatory nke samoro inyalo pim tiyudo ka result biro ma mok ber ahinya. Yena chaka kawie simu machielo kati waduoga kanyo. Mana kiyena antiere kod Cynthia. Cynthia, halo, penj laktar. Cynthia olalna. Antiere kod dakika matin. Mana mapiyo piyo. Ochako penjo no osuptal machiegni. Koro kamuwuoke no. Da ng'e no wuok kanye. To nitie kuonde moko ma wane gi clinic kaka senyisi Migori wan kod Rongo, Nyakach wan gi Katito sub county, Mombasa Mwembe Tayari, Nairobi ka wan kod Baraka nitiere Mathare, Nema Ohai, to kod moro be nitiere Fanaka nitiere Athi River. Eunice bende ong'eyo clinics mamoko. Homa Bay referral nitie clinic gidhiga every Friday. Koro kamano koka na Andrew penjo group make support group gi oriwore kod wanade. Koro wabiro wena details wanyalo wuoyo gi Andrew ang'i kuma entie mondo wachwale kendo wamiye support group machiegni kode. Nikech ok ni koka wan gi Peter gi Susan ka wang'eny. Erokamano. Koro apani penjo mar Andrew bendo penjo mana ni group apani ni mna penja chielo. En penja chielo. Wacho ni en Kajiado. Koro wabiro tudo chiwo namba tudre wang'i kaka wuode no nyalo join support. To machielo mogik ma paro no nego be achaka medica nikech kapodo ko opim boyud ni nyathini gi tuo. Ja penjo mokwongo cha openjo ni ng'ato maduong'. Nitiere jok moko mipimo ka dong, yudo kata ja higni 12 ekiyudo ni kara en ga gi tuo mar sickle cell. Sickle cell nitiere wawacho ni mopogre ma ng'ato ng'eny jo sickle cell kaka ma type mo wantiere go iyudo ka gin types mang'eny. Koro ng'ato samone gi type machielo, koro mare no ok nyis piyo. To ng'enyne mar SS ni to ene mong'eny ahinya e turwa ka. Ene michako nene ka nyathi dweche 5-6 kanyo, moko be chako gi dweche 3. To moko nitiere type machielo ma nyayudo ni ng'ato jahigni 10 gi wiye korka eka ifwenye. To kapok ofwenye samoro yudo ka thurwa kucha ng'ato dega ukoni imede remo, rembe rumo. To gimomiyo rembe rumo ga ji ok ong'eyo. Koro kara ng'ani niga gi tuo to kong'ega. Koro mago be gik mwatemo nyiso ogandawa. Pim ema biro nyiso ni ng'ani nigi tuo
mar ringa mar remo kata onge. Okikipim gi wang'i, jomoko pimo gi wang'i. Ni koneno ka wang' ng'ato ratong' ni ma ringa mar remo. Dhi osuptal mondo daktari emo confirm ni nyathini nigi tuoni. Erokamano ya Peter, ilero maber mokalo. Yena mondo miaduoge ir Susan. Ai Susan iselinga minga e chendo ni kaka ni chako kimiwa history. Michopo higni 57 gi tuoni gi ine school ionge school complications weche mag chiemo ne jonyuol. Masa moro ntiere kod chandruok ni mantiere kod nyithindo mantiere kod tuoni. Ote mane madiher mondo mimigi ma wigi kikwil godo kotende kod chandruok mar ringa mar remo. Ane gima dawach mine ma raise up nyithindo manigi sickle cell disease. Any sickle cell disease is not a death sentence. And a disease like any other, mangato nyalo dakgo for a long, long time. Tinyalo luwo weche ma daktari ong'isi. Icham gik ma we recommend nikech gigo be Nyasaye manomiyowa. Ne gimiyowa puodho mar Garden of Eden. Kama ne nitie all sorts of fruits galot. Koro kagi chamo this nutrition food mingiso wan wachamo go. Nyithindo nyalo dak maber. Pima iwachonwa nwa modh pile ka pile. Man wan go kata kai. Arito rigi mari. Arito rago kai. Linda ritra gi mara. Maber kani miyo nyathi. Oyweyo gik mariche remo. Ya kendo keto o medo ginene. The flow mar remo mondo ring maber e body ni. Kendo gima dang'isgi ni gibed gi chuny mar hero nyathi. Nyathi en nyathi kata inyuole gi sickle cell kata inyuole gi ang'o gi disability or whatever kata nyathi manomor. All children are the same. Nyithindo duto are the same. Girit nyithindgi, gier nyithindgi, kik gidir nyithindgi ni koro echo. Awe nyathina ni en ja sickle cell okabin. Koriero mana ma. Koriero mana ma. Nikech ka gineno kamano to gibe chunygi chot. To koro ok gi fight. But warriors, what I've learned, are fighters. They've been fighting, even the groups mantie. They are fighting, and they are fighting for a good cause. Erokamano. Gin giwuon gipuonjore kuonde ma gintie go eko. Gidwa mondo ng'e ni to sickle cell ang'o. To kata mana caregivers gi parents go eko bende create awareness. Wadwaro ni caregivers mondo ochop kama koro ginyalo create awareness. Tok mano kende government be wadwano support wa. Ok ni walosa to funds dhi kuonde mamoko to sickle cell to bedo neglected. Nikech Daume one more time, like anytime we have a lot to talk about. Yeah, it's true. But for young mothers, makia puonj ni mondo watem wakonygi. If funds are available, we are ready to go out there, spread the news. We've been doing it on a good base. Kata pita nyalo nyisi wadhi nyaka skunde, hospitals, oko kanyo, in slums. But it's not enough. We need to create an awareness, also showing like billboards, posters. What debate in a certain place, on a certain ground, to just talk about it. But if you don't have funds for that, kionge gi pesa moromo, onge kaka inyalo konyo minegi. Matin mi yudo kidhi chulo ne ng'ato consultation fee for dressing. It's not enough. Wadwaro kama koro nyithindo gi duto are able to get equal ginene. Konyo maromre. Erokamano nya Susan. Apa ni kaka iwacho no saa achiel okomiyowa thuolo mar gombaka kaka ne dwarore penjo bendo kwa kaka ne dwarore mak mana ni gima otimore ka en gima duong' mokalo nikech koro jonyuol oko kach kaka ne bwana mane nitiere Kajiado odhi yudo kaka onyalo tudore kod kikundi nok ing'eyo kaka onego beni pidho nyathi koro ing'eyo kaka inyalo pidho nyathi nyathini kik bedo godo mabor owuoth machiegni kod laktar to maduong' moloyo ni nyaka wajiw nyithindogi. Abro miyo ng'ato achiel kende thuolo mondo omiwa kaka ponono ni ng'ato dwa tudore kod organization moramora kata riwruok moramora makedo kod sickle cell. Atia mi Peter, atia mi Eunice mondo miwatie Trevor sechopo chungi to wachi gine monda okay mondo otieki tuole momaya wanga wan kod
chieng' ngeso wan kod adhula mpich adhula mibiro goe pap ma Utali wan kod timbe 12 madwa laro ukombe to mae watimo ma creating awareness koro Eunice owach moro gi second mogine na donate ne mano koro nyiso ji te oluwa Sickle Cell Federation of Kenya kanyo ibro yudo organizations te kuma gintie kod namba mar simu mang'ama nyalo konyo Sickle Cell ji onego pimre ni Sickle Cell Federation of Kenya. Mano e kaka iwinje manya Sickle Cell Federation of Kenya kai to bende kapok uyudo nyithindo wacho kacha ni ber ka upimore en ng'ano man karia en ng'ano maonge kod nyinyo mag Sickle Cell. Adwokero kamano makende ne Susan ne Peter ne Eunice ne jogo picha mawa ne director na Alex ne producer na Perpetua maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni ageno ni nitiere puonjruok mayudo wapo bedo kod chenro machielo ani luonga ni Ruth Otieno oritiuru masane.